Machigni mae koro en chenro mar nonro mar oboke okinyi masani. Nyinga en Nick Okelo, an oboke adek kaendi, oboke mar The Standard, oboke mar The Star kod oboke mar The Daily Nation. Wach mantie kama duong' en ni massive crackdown on rogue boda maendi wach mantie Standard kaendi. Koro en kum malich ahinya ne jogo eko magin jopeng ma osebedo majonjore e pacho kaendi. After shocking incident of riders assaulting a woman, authorities turned their focus to the sector that employs thousands of Kenyans, but critics question what they say if a knee-jerk. The critics question what they say is a knee-jerk reaction. Mane e wach mantiere ni kosa ni endi boda ka endi en sekta maduong' ahinya, ondiko ji mang'eny ma bende king'iyo e higa achiel pesa madonjo e Kenya ka endi kokadho kuom boda en bilion 357. Mano pesa mang'eny ahinya, kendo gindiko ji madirom kod atamalo 11 mano endo mar Kenya population, wach maduong' ahinya. US slaps travel ban on Sonko and his family. Mano e wach mantie kanyo sani. Koro US okumo Sonko kod family mare, koro ginyal dhi e piny endo ma US nikech weche go eko mag mibadhi. Raila Ruto make rounds abroad to gain acceptability before polls. Sani koro Ruto koro duogo e pacho ka endi, to Raila koro wuok dhi e pinje ma oko sama bende koro gimanyo mar mondo mi pinje ma oko oyie kodgi. Ka adhi nyime ka endi wach boda koro nitiere kanyo itoboke no mar 6 nyaka itoboke endi mar 7 kuom sani. Boda sector big for economy but it needs regulation. Mane gima ji te wacho adier, boda to duong' to koro nyaka bed ni koro iboketnegi chike. Jogi timore marach, gin joma ok odewo chik, gin joma samoro moko kuomgi gin joma jonjore, gin joma samoro itiyo go yore go eko mok ni kare. Dwa mondo mi koro oket chik kanyo endo achiel kachiel. Gideon Moi sani koro wacho ni gidonjo e Azimio machiegni ahinya. Mane gima Gideon Moi wacho kanyo, koro giching donjo e Azimio mapiyo hinya, no wacho weche gi Kisamburu ka gin gi Raila mano endo e gwenge go. Sama bende no kantie mon ka endi makoro chung do mondo mi gimany kom endo mar governor, mano koting'o nyaka Pamela Odhiambo mar Migori kod joma moko. Gidwaro mano kom mar governor ma Migori. Kambi mar Moderna sani koro lieko ni gidwa mondo mi giger kambi mano endo mar yath e pacho kae. Moderna mabende sani endi koro nitie piny endo mar US gwenge mag Massachusetts, sani endi koro dwaro mondo mi oket kambine e pacho kae endi, wach mabende biro bedo wach maber ahinya. How King of Bling lost his shine after painting town red. Mane wach mantie kaka Sonko sani koro lwar, kendo wach ne koro ruma gi kanyo endo en wach maduong' ahinya. Inside plans to transform Kisumu's outlook. Mae wach sani koro nitiere gigo mido mondo mi otim achiel kachiel mondo mi koro lok kaka Kisumu chal. Inyalo somo mago eko achiel kachiel. E yorok mar KRA kod Keroche chande bende koro KRA koro ndiko kaendi. Nyalo somo gima omiyo koro KRA osebedo ka koro tek ahinya kuom Keroche. KRA alleges 280 million tax evasion by Keroche in factory closure. Mane wach mantiere sani koro Keroche pok obedo ka chulo mago eko magin osuru mag adirom milion 280. Mane wach mantiere. Ejimae pinje maoko, from comedian to war communicator. Maendi koro president no endo mar piny mar Ukraine Zelensky mde nyalo winji nto koro en ng'ama chal nadi, en ng'ama ne en nang'o. From comedian to war communicator, Zelensky seen as modern Churchill. Mawach mantiere ni sani endi koro en ng'ano endo mabende ng'ama jachira ahinya, ng'ama thuon kalure kaka osebedo ka koro otiyo ne piny neno endo mar Ukraine. Nyalo somo gin nitie. Winston Churchill, who rallied Britons during World War II darkest days, is a name frequently invoked. One analyst compared Zelensky to Benjamin Franklin and a success in soliciting French support for the American Revolution. Mano ya wacha mantiere kanyo endo kakoro sani koro pinje chiwo mago eko magin kony magig lweny mang'eny ahinya madhi e piny mar Ukraine. Ka adhi nyime kanyo endo wach ma bro ng'iyo kendo en weche mantiere oboke mar The Daily Nation. Wach mantie kaendi en ni
The fall of Mike Sonko, mane wach mantiere, is one step away from permanently being barred from holding office. Accused of significant corruption by US, the former Nairobi governor and his family have now been banned from setting foot in American territory. How did the former ruler of one of Africa's most important capitals fall from grace to grass so fast? Mane wach mantiere kanyo endo nyalo somo kaka Sonko olwar. Koro Sonko okete list nendo kata kweth mag joma chalo kaka manendo Harun Mwau, Amos Wako masani koro bende wach gik nyon piny nendo mar US. Kama dhi nyime, wach Sonko ni ong'enye kawuono ka nyaka ito Oboke ni mar 7. En ibro some kanyo, Sonko public ban likely, warning to politicians. Nowhere to hide for wayward border in a clampdown. Mane kore wach mantiere kanyo endo. Border sani koro niga chiedh nadi. Ruto's UDA rakes in over 350 million in nomination fees. Mano ya wach mantiere kanyo sani koro UDA oloso pesa mang'eny ahinya mag iko mag nominations. Kodhi nyime, wach maber manyalo wacho ka endi en ni Oboke endi mar 23 nitiere ka endi NMS6 news site for Nairobi's biggest landfill. Mano e wach mantiere kanyo endo. Relocation of Dandora dump site has begun, the Nairobi Metropolitan Services said. This follows lapse of deadline issued by a court in Nairobi last July for NMS to move the dump site within 6 months and establish a new and environmentally friendly landfill. Magi maber ahinya jogo modaka Dandora maen wach maber gini nyalo wuok nu bang'i gini mang'eny ahinya kosebedo ka koro en gino endo makelo ni je chiedh nadi malich ahinya. Mano gima abende apuoyo kabisa. Kawa dhi nyime, obila sani indi jomodo mondo miyo donji chitini ndo mar obila lendo dhi nyime ka indi tema mondo mikori donji nyalo ka Oboke ni indi to Oboke ni ma 28 nyaka 29. Machi ni chakre 26, 27, 28 nyaka 29 mondo ing'in to koro inyalo dhi kanye kija higni 18 nyaka 28 mondo mi donji tich mar obila kaka constable. Ka ang'iyo wach mantie ka endi, Ancelotti holds his breath as Real host PSG in blockbuster. Magi kino chi mag Champions League bende ang'ano kelni e weche manyien. Cases that forced US to ban Sonko. Mawach mantiere ni koro gigo manomiyo koro nyaka koro US ne kum Sonko ni kaendi. Former Nairobi governor dismisses visa ban, insists is political witch hunt. Sonko to ni koro magi kigini weche mag siasa. Emomiyo sani koro kume mondo mikiko dhi mano e piny mar US. Weche matek ahinya, nyaka nyithinde gi chiege gi te koro sani ok ginyal nyono kuro endo gin gibo mabedo kanyo. Sonko penjo ni to why me and now I won't be cowed. Me wach wacho ni to ang'o miyo en ema gini ndi chopo ire sani, ang'o miyo timre mana sani. Mane wach ma Sonko penjo kanyo endo maber mondo miyo duoke. Kalonzo Raila close ranks ahead of Azimio flag bearer ceremony. Kalonzo gi Raila sani ndi koro ochopo machiegni ahinya mane ndi winjruok weche gi mag Azimio. Omiyo koro maendi en gima nyalo bedo ni koro en wach ma koro orumo. Petrol could hit 150 on faltering government subsidy. Maigi makoro nitiere mo mano endo manyamburko nyalo chopo siling 150 kaponi piny owacho okong'iyo yore mag gayo wechegi. Tekoro wachini fresh stumble for Africa as Europe steers clear of Russia. Search for alternative source of energy could be boon to oil gas producers. Africa's vast deposits of natural gas and oil have gained renewed international prominence as a shift in global markets away from Russia intensifies in the back of the Ukraine crisis. Experts expect Europe to ramp up investments in Africa's natural gas sector to absorb its economy from the unfolding crisis in Ukraine and the potential for energy supplies disruption in the future. Wach mantiere pinje mantiere kode maber ahinya wacho ni kaendi nitie pinje kaka Algeria mantiere gi 159 trillion cubic fleet, mano endo mar mo, nitie Nigeria, nitie Mozambique, magi pinje mantiere kod mago iko mag natural gas mang'eny ahinya. Could Africa become Europe's next gas station? Mano e wach mantiere. Africa nyalo bedo ni koro en emobro bedo kanyo kosi.
kama the Saumu Sonko derives happiness from kids. Mama mantiere kaindi. Mike Sonko's daughter Saumu is celebrating her 2 daughters after they turned a year old. Saumu's second daughter was born in 2020 at the same exact date her first daughter Shasha was born. Magenye kwa Sonko gitegintiere kanyo. Matete celebrates herself on Women's Day. Maindi Ruth Matete masani nikoro en oyacha inoka indio nyiso each maintire godo oyacha kanya. Comedian Churchill has confirmed that his show has moved from NTV. So nindi koro Churchill show burubedo maonge NTV mane wacho the comedy now will be launched on March 19th at Mount Kenya University inside Mwai Kibaki Convention Center in Thika. On Instagram, Churchill expressed how eager and excited he is to be back on stage with the new big acts and a whole new experience as he brings back the much anticipated show. The show will now be airing on TV 47. Mane kumakosa nikoro Churchill broga nene TV 47 mago ikiweche mantiere kanyendo mag celebs inyalongi yoge achiel kachiel. Makto daughter out of wedlock wants DNA test to share 7 billion. Oish, maendien nyar Makto makoro ne wacho ni odwa ni mondo mi 7 billion mar babagi obendo bede diere kanyo endo wacho ni nonyuole oko to kata kamano endo manene babagi odwaro mondo mi pesa ochiwne. Kisumu ODM officials claim plot to disrupt Azimio Friday rally. Mageweche mantiere kanyo endo nyalo somo ete mondi winji ni anang'ogiri mantiere achiel kachiel. Playing for Pride, Real Madrid ready to return leg duel against PSG. Ancelotti says mane wache mantiere kanyo endo mago eweche manyalo keto kanyo. Kenya Premier League kaindi Tusker koroneo dhi okang' nendo mar adek e tuke mag Kenya Premier League. Mago e weche makoro ntiere e nonro mar Oboke kuom sani. We mondo mi koro mokanyo endo seche mabiro wabro mi moko mang'eny e weche manyien. Nyinga en Nick Okelo.